adek mano e quarter ma higa ni mar ariyo. Quarter mano mar higa mokalo, higa mar 2021 ni nyiewe nengo mar siling 116.33. Mano nyisango. Now, gima timore ka, watiyo gi pesa marwa ma Kenya, to waloke e dola mondo wang'iew mwandu moa oko. Koro sama bei mar dola ni malo, to nyiso ni nengo mar ngima e Kenya ni piny moloyo oko mar Kenya. Omiyo dok piny dola nikech sani wang'iewe mathin molo chon. Mano nyiso ni currency marwa bedo motegno maloyo currency mar dola. Tieni mwandu mane wanyalo yudo gi dola mathin, gi shilling mathin, koro wayudo gi dola e yo mayot. Kamano. Mano bende makoro